Olo tuo ma ong'ur ewi nok mar jopur mawuok dhi kawo mbolea ma nengogi ogonyore kata obedo ni mbolea go osechwal e kar chung' od buche duto abiriyo mantiere e kaunti no. Koloso gi jofwambo, Otuoma oyango ni nyaka sani mana gunde 7,000 ema osekaw gi jopur e kaunti no kopim gi counties motenore kodgi kaka Bungoma kod Uasin Gishu ma thoth jopur nyiso e riyo mar kawo mbolea e kindeni mar komo. Kaluwore gi wach no, Otuoma okwayo jodak e kaunti no mondo owuog oko kendo kaw mbolea go kaka yo mar bero yutogi. Kata kamano, moko kuom jopur e kaunti no ma Busia koni mbolea go okel modeko e seche ma gisekomo ka koro gidwaro mondo piny owacho ochwal negi mbolea ma ikiro ne cham e sa mowinjore. Going to do the last mile distribution for fertilizer. Where we are getting fertilizer, it comes at the National Cereal Station in Malaba. From there, we are taking it to every sub-county. Here in Nini, we have it in what they call what Mulwanda. We have it in Mundika, we have it in Butula, we have it in Amkura. So all these are distribution centers to bring it closer to the farmers. But again, so we want to urge our people, please, let's embrace the concepts of smart agriculture. Go to the nearest administrator's office, ward office. We have got village administrators, we have got ward administrators. Please go to those offices and seek help. Ukiona kama saa mvua imenyesha kama wiki mbili, wengine wamepanda bila mbolea au kwa mbolea ya bei kali. Sasa ikiwa inawezekana hii mbolea iwe inakuja mapema kidogo, wakati wametayarisha mashamba, ili wale ambao wanapanda mapema pia wapate kutumia hiyo fursa ya kununua hiyo mbolea ya bei nafuu. Kwamba imekuja kidogo kama imechelewa, kwa sababu tulitarajia mwezi wa tatu, kitu kama tarehe mwezi wa tatu tu ikianza. Najua wakulima wengine tayari wamepanda na nusu ya wakulima hawajapanda. Kwa hivyo ni ombi langu vile vile kwamba mbolea ya kunyunyizia isichukue muda mrefu. Itakuwa vyema sana ikiwa mbolea ya top dressing italetwa mapema ili wakulima wajiandae mapema kuichukua. Wakati wa kunyunyizia mbolea ikifika, wawe tayari na mbolea kwa nyumba. En higa achiel.